Ndikna gik maonge kanyo adwa dhi wero. Eh, adwa wuok ka sani sani. Mkati marachar ni masani jogi tiyo. Amoso, Ber ahinya custom. miya ngano kilo 2. Un gi pampas diaper mane? Eh, mar QT ni akia ni iluonge nang'e? Anyalo tang'o nigo e so. Eh? Anya tang'o nigo. Ero, mane madwaro. Kendo to ber. Mae mane? Amiya 4 ok achiel. Ang'wen. Gi sukari kilo 2. Sukari. Atimo chap chap welo dhi wuok na e ot. Sukari. Kilo 2 yaye. Eh. Idwa mbiwa koso idwaro chemili? Gemna sukari. Eh. Ere mogo? Mogo Eh. mar kuon. Ah, wacho mok ngano ya. Mok kuon. Ah, ok adhi aregi. Wan gajab, wan gajab. 2. 2. Eh. Chumbi maduong'. Eh. Chumbi maduong'. Eh. Aya, Gi chak achiel. gi chak achiel. Eh. Bas, min ng'ane riwna gigo, riwna gigo. Kasto isona uru ba. Mabiro 1500 madam. Ha? 1500. Oh. Eh. Eh. Sona gi uru ba. Bas, madam, Eh? apenji. In midod ng'ane? Minod. Minod Minod Joshua. Duogne customer no nyiepi. Customer bi abi nyiepi. Bi abi nyiepi. Nyiepa nyiepi idwaro? Adwa golo pesa. Idwa golo pesa? Ah, gola ne agent ok ineno kanyo. Oh, ma agent. Eh. Mochakore gi 06 no. Oh, ma 06. Eh. Okay. Madam ine jaod Joshua. Eh. To aneno ka dhi goni mos nikech Joshua yando ok onyisi ni en gi gowi moro ka. E, gowi moro ni ka koro ok ane ka ok ane ka Ang'o wa? gigi ma be Ne, miya pesa na. He. Customer we walo ok anyal luwo gowi ewi gowi. Joshua mano biro oli koso an ema nabiro oli. Amako We walo pesani. kode ne pesa na. Amako Miya- pesani. Chuori miya nigi gowi pesa na. ka ne. Miya pesa na kati. Iwinjo madam? Ang'o? Iwinjo? Miya pesa na. Miya pesa na. Iwinjo? In ikia kuma gole pesa no, duogna pesa na. Ne, minod kaw gigi eki Sepere idwoke bar traffic. Ne, abo dhi nyis chuori. Adhi nyise mar ang'o wa? In Ochul dak gowi. nitiekri kode. Iwinja? Dak nitiekri kode. Eh, kapod wacho weche mang'eny, asegolo pesa, miyauru pesa na. Amiyi pesa jakom, Jakom. tera tera mos. Pok odonjo koni. Iwinjo Mondo madam? eka udhi ywaru oko. Pok odonjo. Ne, miya pesa na. Dhi nyis Duogna chuori pesa na ochul ma gowi ok e mondo. duka kende minya nyiepe. In Iwinja? ikia ni odwa duka e duka kende. Iwinja? Madam duok. Separate, ok adwa walo. Abro chwanyora kodi. Abro chwanyora. Ok adwa walo kodi. Aya. Dhi nyis chuori ochul gowi Ee. 1500 mondo eka amiyi pesa ni. Ma amako, ma in ema pod idong'. Imako mar ang'o wa? Eh, Adwa pesa ni mar Mi ang'o? customer ni pesa ni. Mi customer. Separate in. Igolo pesa di customer. Separate. Agolo 240. 240. Miya pesa na piyo piyo. Koro udich gi jok magolo pesa matino tindo kar mondo idich koda an mar Miya pesa na Ne, nyis chuori ochul gowi mondi, ok anyal tolerate. Separate, ichek golona pesa piny. Pole customer. Iwal koda an be. Mos. He. Mos yaye customer. Ai, customer karibu. Asante. Karibu. To be in gi tubonge. Tubonge. Ai, tubonge cha to emane ya. Credit. Awacho Airtel. To customer Oh, chunyi Airtel. okethore aketha. Ah. Ineno nyako moro migwenyorigo kanyo. Otimo ang'o? Nyako migwenyorigo kanyo nochuore yando olo gowi ka. Nyakono to Iwinja? Ah. 240, hello. 240. Miya 250. Amiyi 250. Erokamano customer. Ah, miya 150 bwana. 150. Meda pesa. Nyako no endre mokelo chwanyruok ka. Ochwanyi nade? Nyako nokelo chwanyruok ka. Oh. Jaode nigi gowi, to odwa named gowi ewi gowi, koro miya ma. To koro nonind kech ok imede ameda. Ah, ah, mano fuwo mok anyal timo. Ah. Eh, koka awero, to gowi moko pod onindo oko. Ok anyal timo. Iwacho ni idwa Airtel mar pesa adi? Awacho ni adwa tubonge ok Airtel. Tubonge koro aorni e simu yawa. In gi simu miyo iorogo? Ai, madam ito kare ibe chak in gi meki. Aonge meka, abambe madwaro. Ai, ming'ane tubonge miuso ga kaka onge. Tubonge to e mane? Bamba. Bamba to ok ema penji ni idwa bamba mane tinyisa idwa bamba. In gi mek mane gi mane? Bamba borumo. Koro adhi amany kanyo. Dhi ane e duka ka akia ni bo inyalo bedo go koso dhi ka Sabado piny kanyo endi. Kasa? Sabado idhi yudo duka kanyo. To endi. Sabado tiende nang'o? Duka ema ondik ni Sabado ma to chinga. Omeri chinga mithaka ni. Chi dhano. Awuok ka adwa dhi nyiepo. Aya. Ng'anya yiene. Dweche 4. Ha? Nowacho nokelo. Wek buko ni idhira kama ni kirji. Iba nadhiri nang'o? Ne, we. Iba na mor kodi. Joshua. Nadhiri nang'o? Joshua. Ikadho nyaka kuma jo boda boda nitie gi. Ineno ka ginyiera. Owada. Mano bathi gi jo boda boti gonde ok ikelna. Ka iuse koko no kodwa goyo to nyalo dhi chako Ne, ywaruok Joshua. kuchocho. Pimna malong'o. Gowi mane ka duka ne ikawo gopango? To donge to donge ing'e ni to sani in manyoro. Ipani Hey! gi kana golo kanyo. Manyuru ni nok ineno ka ting'o ijno dweche 9. Ha. Dak ni ji Ne, panga seche mana tuoche kijana. ating'o ijno dweche. Miya pesa na mondo Siemo wang'a kata chiega ne pok osene puonj chiegni kaka onya wuoyo gi chuoji. Ma ma ok jaoda wa adak kode. Ma tang'o. Nyathi monyuolo kamoro achiel. Eh. Eh. Koro iwacho nang'o? Abiro aola ola pesa ma ole kusalo an. Eh. An alusa achiel achiel makende. Eh. Aholo pesa e kusalo. Biwinjo maber. Kasto abiro e duka odwadu. Abiro Ne. Iwinja. Abiro nyiepo. Oh, Wamondi pok atieko. Asto goyi. Wamondi ogoya. Abiro nyiepo. Dhi uywag Kasto kuchocho. separate ka pesa dani ni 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 gigope. Abiro miya mirima. Oywak kamoro Ne, achiel. ne, iwinjo. Eh? Miya pesa na mondo ikaw chiegni idhigo kumidhiye. Nyisa miya Ok pesa na adwa mano tugo. kaw. Iwinjo to aloso. Ah En ma iri go emomiyo na abiro kawo gowi kaka imanyoro. ah. Donge An ok adwa hera mar in gowi. mane inyisa ni to iyi oketi to e makati marachar. Ichako iwacho ni in to ok imadh chach majan. Koko nono nagolo kanyo. Donge anyiewo ni to majan ma special. Koro an idwa natim nang'o? Abiro nyiepo, adwaro pesa na. Nyisa duokna pesa na. Utie kaka nuchako. Winjre uru mondo Ipani miya to pesa. otija mar boda boda ma awinya awinya mo kata piko ni. Donge in isedawona ni Umuonona kata customer biro. Loke ka yiech nade gi e tokgi. Loke go dong' amako ka giusi kenda. Dong' ane makuogi. Ng'a kuogi kenda. Ipani en morna. Ha? Ki ichulo gowi mar ot ichulo. Ok onego bed ni iambaracha. Kare nyise nadwa ngano. Kawuono chunya ne gombo chapat. Kasto kaka gi kata duoko kaka nosekelona. Aha, an gi ta atibo madhi adhi nyiewo chapat. Iwinjo to separate. Imbe go hop ng'ato ok onego ing'ade e gop Exactly. ng'ato. Ok dang' Ne, ikaw pesa na. sani dweche 4 pok ichula gowi. Ipana wero gang'o in wuod Ondeng? Koro ambe to sa ani dweche 4 to pok ating'o customer iba nachamo ang'o? Koro iwinjo. Iwinja maber. Ochulo ni 100. Aya miya 1000. Miya mar ang'o? Dong nong'na ni Abi 1000. Wa 1000. 1000 taneno. Ok atamora. Koro awacho ni ochulo ni 100 e gowi ma manikawo go soda manyocha. Soda go ni To mako kanya. miya chiko modong' anyisi. Dongo wa haya nobiro ni te hedo ni kata chai. Iwinja. Ema nakelo Waya cha to be omadho soda. jakwero wada. Di nyiewne soda. Koro miya chiko modong' aketo kor nini kor ngano gik ma iduogi ka chien gi. Ok ing'ad 500. 500 kende. Ang'ad 500 mane koso in ema pod ichako idong' gi 500. To mano te e gima wan go e ot ya. Ing'ang'ade kata Neno kata lit. Iwi, kare Dang' wadhi warike. ichula go karang'o? Miya simo no. Ichula go karang'o? Nene he next week. Alo, ling'ane matin. Asomni ajen. 06 89 55 odhi wuok awuoka nodwadu, odwadu investment. Gola gola sani kasto ior nyathi okaw. Aya. Koro iwinjo osiepna. Wachna chieng' mikele pesa kidwa ni wawinjri. Ing'eyo ni to sa aniro nyithindo dhi yepo iwinjo. To omako te ka customer. Abro kelo. Ibro kelo. Kata ka kelo ni to etipo pile ka pile to achulo gowi. Iwinjo. Ei alufu no. Inyalo kawo siling 10 ni idhi konyrigo sani. Siling 10 ok roma chapat. Ok dhi nyiewne go chapat nodwa ngano. Idwa ke e dhoda asewuoyo kodi maber to ok iwinji. Kare miya siling 10 no. Iwal kumiwale. Idong' gi 200 cha. Idong' gi 200. Ne madam. Aha, halo. Puonj chuori olo. Ki indwa kodi to ogowi kik kethwa kodi. Ah, sesa inde. Eh? Ne kaka na akawi ki slim serious ne kaka sani chal. Peji kuo odha malinde to eja boda boda mariembo mana ndiga ni to oja ode chwe maromo nade. Kare nyiewna chak mondo wadhi. Ero ok dhi kethre nyiewna chak. Kare to ok iolwa kare to ochak kende. Achak amed gowi ewi gowi. Joshua kari tugo koda. Wasepo. Kotamre chak to nyiewna lollipop. Aha, are emiye kata sweet. Ere pesa. Ok pesa mo manyo ka. Imede wiye kacha. Amede wi macha. Kocha emimiwa godo sweet. Amede gowi. Eh, sweet ing'e luongo mamit ma. Ne, umono na kata customer biro. Kaw sweet idhi kuma idhiye. Dhiyo. Aluso ok ipogna. Iya kela gi liet. Ne, ayuruka. Umono na customer biro. Ayuruka. Sweet sama mit kichamo to ring'iyo me. Ero oudu cha, ero opang soda. Oudu. Oudu. Bipang soda ka e. Onge jagowi ni. An anyalo ruwo gowi ewi gowi yani ya. Nyithindo gi kar ichiel. Oudu. Ami customer, ah customer karibu, karibu, karibu bed piny, bed piny, bed piny. Bed piny. Bed piny nyathi ma tiyona kae oudu ni, idwa mane ma? Kok maduong'. Ayaw. Ma bitiyo gago. Oh, erokamano wach. Aya, reverend. Ineno kanisa mane waduogo yawo to piny mwalo ka. Awinjo nodhi maber nyirombe gona masi. Min ng'ane. Ato adwa wuok ka adhi wero. Customer no en kik ochudi. Wachne ang'eyo. Ma reverend jalemo en kata dalane kacha cha. Sama omako buk nolemo, momako muma. Kata Nyasaye weyo mbaka mane gigo gi Musa gini, onyiso ni beduru mochal ni ng'ato dwaro piny ka. Koso nang'o jalemba? Kamano. Erokamano. Ne, kik iol ng'ato ang'ata gowi ka. Aduogo, kik iol ng'ato ang'ata gowi to joka ng'ane ma kobiro tijni indiko. Jok opande. Leader gina kobiro kanyo endo, indiko piny kanyo endo, abiro abira sani sani. Aya. Aya. Ikonya e lweny ti itimona tim mar alacha. Koka nang'e nadhi chamo chapat matedo mana kenda kawuono. Kwani hana timi nade? Abe nanse e pare. Ah, edo nyo owino. Antie customer. Edo. Ulal manade. Wan kare. Ok walal ahinya. Karibu karibu. Joshua. Wada to wambe to iwa okelowa ka. Ok oluoka na achiel achak godo. Idie. Ere mane ya chae mane chamo maembe. Sani maembe kelo chak. Ma maembe nyalo poto chak. To wan gi nyathi matin. Dada ka dwa gimoro timiya miya ya. Miya miya lakini po to po pesa pod onge. Pesa pod onge? Okay. Ato do dang iket na omena dis achiel. Customer, idwaro omena? Dis adi? Achiel oromo. Ma fry. Achiel ting'e ni sani 50 ema iyude. Onge sida. Ing'e ni omena boile maber. Fry. Fry ema kelo chak. Dichuo ber ka madho osup. In ema onego bed ni madho sup koso? Eka dichuo bedo motegno. Koro mar 50 ni oromou. Ato nyithindo ka tindo adi? 50 ni ber moo tindende ni. Nyithindo odhi e rusa. Nyithindo to wadhi e rusa. Diso go iye tinde. Diso maber kaka ng'ama ong'eyo. Adwa tema tema. Nyongesa malich to tinde onge nyar wegi. Omena sani osedonjonwa 400 gorogoro. Wada. Akia ni dho nam kumwaeno to kare fwaye kata matin. Fwaye kendo diriyo te ahero atemo nyar wegi. Otek nyaka ka jirani. Makata Brian dhi bilo go gimoro ya. To tina gas nyadi pari akasa imbe gi nyongesa. Wada to en ohala. De wapodhi kayiem. Unya podha. Ohala to bedi ni igo mana gi loan. Sani yeni be wabase mana gi otas kama jwala ni ok wachne tek. Wang' nune kaka koro dhi kode. Joshua nyanya be onge. Nyanya onge. Ato Nya ato omena to kendo ichak ikete nyanya. Wachwade Ochamo chumbi. karu karu. Eh, wachwade chumbi ok ema miyo nawacho ni wakete boy. Ah, anti parne kata kitungu ni ka. Eh? Kitungu Kendo dania in wan kitungu go hoho. Magi gik mantie. Eh, Hoho kendo. Eh. An makachama apilo. daktari nokwere. Oh, Eh. ma apilo. Eh, Eh. kare To kilwa. to ka sama lwedo ogwenyre dak ane kiso lweti ofuku. Donge ing'eyo kaka wa atimoga. Eh. Imeda meda e bug gowi kacha. Eh, kasta was dweni Bug gowi kendo Joshua. Eh? To to nyo owino to dong ong'e kaka watimo. Ah, Ato Joshua bug idhi gowi sani marach, yawa. yawa. Achaka luo mach ewi macha wuod Idwa ma. dhi chamo ang'o? Idwa dhi chamo ang'o winjo? Wane dhi goya Nyo owino ok wadhawo. Eh. Eh, imedo meda to e bug gowi kanyo. Oh, customer, gigoro goro 400 to ditekeruok. Kel gimoro. Ato- Ok ati kel machon cha, 30 manyodong cha. Omena ni ok idhi usi tieki. Ah, Kare kare Ato wan miye makaono. miye 30 miye mia 30 no atem go wuora. Ok anyal goli agola kama. Eh? Kare we gima itim. Eh. We ata amany to japiko moro ka nodong'. Ato nyakologi wuotho gi mkono mtupu. Abiro ni adhi manyo Wuotho gi mkono pesa. mtupu yawa. Omena ni kama chako weka. Eh? Ariti natimo ang'o? Adong' in ema ibiro nyiepo. Adhi omo to pesa mochulo. Ato in gadier ni Chuogi idhi yude. tinde Eh. onge korgi gatachgi. Ah, tinde to Oting'i nyawegi malich Tinde kamae to- gi gopelego. Madhi abiro to wuo mos. Ah, ok nadhi wuoyo mos waya mapek. Owada, Ero, otek. In nyathiwa. ing'ani en yot mawinjo. Aha. Ok oyot. Dakwa kora kora iye lakini To wuoyi jaber kuomi malich kama to ofuku ni nono hach. agombo kata ng'a wil godo. Di wilo chuo. Da wilo. Chalre nyar wegi tem kamoro wa idhi duogo chien. Aduogo no, aduogo mang'o, aduogo Ah, mogope. Kawi akawa. Ah, ah. Ibe chandri ok ni loso ber dabal to ni omena ma 50 tamo uchulo. Ber ni ok en mana nyacha matimo gima ineno ka losa losa. To ok ibi kode gi wich kuot malich kama koke ichi. Ato ng'ama ogola mokela mane ang'e nodhi kelo pesa. Eh, An ang'e dhako an ang'e nobiro li. Tina andes ni mathis ma koro Des ulich na na adhi licha. achwa adhi achwak gi nyithi. Koro taduoko ret mare chien. Ha? To pek, ah, ok amite. Eh. Udhi neno ma kaka uchwade pi to nyithindo chiemo. Lakini mano to koro ingesa donge minwa. Ah, koro we apimni mar 30. To 30 sani onge goro goro pod alando ni mane 400. Opek nyar waya. Eh. To koro luore aluwe gowi ewi gowi. Ah, wang'ni dong koro to an pok aoli ga, koro wang'ni to indikona- koro uteme yawa. Indikona gowi Eh, manyien. Wang'ni to uteme. Erokamano. Duduogo chien karang'o nyar waya. Eh? Duduog chien Ah, karang'o. adhi keloni pesa wa wadhi olo bure. Ng'e ni kiny wuok tich, Eh? tich ariyo wadahero. Ero. Wamanyo manyien. Eh. Eh, koro Ok koro ingesa kata mo mar 10 moro. kendo mo yawa magi pod gope gope nyar. Eh, to kare kiny adhi wero ang'o gang'o tich ariyo ni. Kare ngesa nyanya, nyanya ngesa kata nyanya achiel. Komena osechwadi Ngesa nyanya achiel Maonge. nyathi odhi ocham sup. kendo sade achak achwad nyanya. Eh. Eh, wayo otek achiel ni dhi ilodne. Eh? Otek. Erokamano. Eh, yawa. Dhi gi kwe. Pek to pek nyar ma. Eh? Ngima masani Owada, kenye moketa. en rido wich. Rida rida wi waya. Wan we wadhi e mbele. Kiny ibi apuonji kata ohala ni dipo kidhach go. Eh.